Jatend piny Kenya William Ruto koro ojiwo oganda jo Kenya mondo mi oyie tiyo kanyakla kaka achiel kuom yore mag neno ni piny Kenya ogoyo okang'. Ruto ne oloso e kaunti ma Homa Bay kama norome kod jotelo kaachiel kod joma mine mag kauntis ma e gwenge ma Nyanza. Nyakidi nigi ler. Odiochieng' achiel motelo ne chakruok ayanga mar romo mar tend loch gwenge kata devolution conference e kaunti ma Homa Bay. Jatend piny William Ruto noromo kod jotelo kaachiel kod mine mawuok e gwenge ma Nyanza. Koloso, Ruto nowacho ni achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo chopo e rang'iny mar pinje mamoko en mana ka oganda oyie tiyo kamoro achiel kendo kwedo siasa mag dhoudi. Kenya tunataka tuwe taifa moja. We can never develop as a nation divided. We can go very far as a nation united. Na ndio sababu hiyo tumesema kwa vyovyote tutaunganisha taifa letu la Kenya. Tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe ukabila, ndio Kenya iungane iwe taifa moja. Ruto bende ne omedo ni otiyo matek maketo kenge mag bero chumi wirani kata ubedo ni piny Kenya osebedo gi achiedh nade makagi kacha. Ting' mar chwalo chumi nyime biro dwaro nywako lwedo mar jotelo kaachiel kod jopiny duto. Tumekuwa na matatizo ya uchumi pale mbeleni, lakini kwa bidii na ushirikiano ya Wakenya wote na nyinyi watu wa Homa Bay mkanipatia shujaa anaitwa Ng'ong'o, ule John Mbadi, ndio tumeshirikiana na yeye ili uchumi ya Kenya isimame tena wima na kushughulikia wananchi wote wa Kenya. Mpaka watu wa IMF wamesema uchumi ya Kenya ni namba 6 katika bara letu la Afrika. Ekindego, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nokwayo mar mondo miyo manyore manyalo konyo e tiego joma mine e counties mag Kaluo. Gino mabiro jiwogi e yor yuto. Pili ya kumaliza early pregnancies, tukumaliza SGBV, kumaliza new HIV infections, education of our children is economic empowerment of our women. So, Your Excellency, that is our request to you today. If we can have a way of empowering these our women, which we are doing as counties, but in any other additional way. Romono no yuor bende kod jaod bura masuba North Millie Odhiambo manopoyo okang' mar piny Kenya bedo kod aton jener mokwongo mamiyo. Gino machiwo jip kendo ranyisi makare yor telo ne mine mamoko. The rain started beating us when we were marginalized. And that is why we want to thank you, Your Excellency, that this time the Attorney General of Kenya, the first woman Attorney General of Kenya, is Nyana. Your Excellency, today is also International Youth Day, and I am happy that you have been with the youth in Kakamega. We also had dialogue with the youth at Tomboya University, and when you solve the problems of the youth and solve the problems of women, then you have solved the problems of the nation. Magiduto timore ka koro oganda kwano seche matin ne chakruok mar romo mar tend loch gwenge ka thor wach mar romo no en lalruok e wi okenge manyalo bero ohala kod mago manyalo chiwo thuolo mag tich ne rawere. Nyakidi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwa mondo we medo chiwo singo mamoko kendo kete tim singo manosechiwo.